Relax seche. Wacha kake wache. Mondo mi jopinyo winj kake nene. Anene okamung. Truthful. Awacho ni Moses Kuria pimo wiji. Opimo wiwa. Okwa nyithindo. En opportunist. Mana kaka winjo Nyaraila go bathe. Sani ang'o makuro eka sani kuro joluo ber. Sani eka koro Raila ber. Kind igni ariyo gi manyo otimoregi. Sani koro ang'o ma Raila otimo makoro Raila ber. Koro mago to siasa mag pimo wiji ma ok adwa donje. Chuny wach ka makoro wadwa bire. Keno sekelo gini to ing'eni ODM en party mar nyadhi mar joluo. Mano en adieri mantiere. Kiweyo joluo kende party ka party nigi region mowuokie. Lakini king'iyo dage, king'iyo kuku mare, to king'iyo jok ma bende osekedo ne party ni ahinya mosebetie. Kuom thuolo mar ariyo en oganda makaluo. Kato doko ni bade lach. Lakini wiye, kama wiye nitie, wiye ni Nyanza to tiende, odhi ochuoyo, kadona mchumbi, gibede ge mamoko. Mano en adiene ke party ka party, Kenya kae. Party ka party king'iyo UDA ibiro nwang'o ka kuku mare ntiere Rift Valley. Magi kaka gintiere king'iyo Jubilee gi kuma ne wae gi gik mamoko. Aparo ni anan gi weche dek manyalo wacho gima nyo otimore Homabay. Wach mokwongo en ni ODM nyolo so nyasi maber. Kendo king'iyo kaka nyo gi bago gik moko nyo timore gi luongo welo. Nyasi no dhi maber mabende samoro ni winjo ka je wacho gi VOJ nyoro samane wago mbaka toke makocha jo kata jok no waonge kuno. Ni winjo ka giko ni gino nyo dhi maber. Kendo kata pap nyo thiedhore maber. Madok samoro ni inego mana gi lisasi. Nekech joyengo ne tin ma ka gidwa yengo mos achiel ne nyalo ka thuolo malach koro dhokigo mana gi lisasi to iloko gi ringo tiende ni dhano nyo chiemo maber organization ne ber welo nyo rwak maber kendo aparo ni kata dok nja kom nyo dich to nyo yudo thuolo mano nyisi kaka gini ne romo ni ne en romo mane important ahinya ne party to ne jakom nikech king'iyo weekend nyocha ne jakom ntiere piny Addis Ababa. To thuolo ni nyose yudo thuolo moduogo mondo mi attend function maduong' machalo kama. Kata king'iyo sama nyo donje to nyisi ni gicha en gima nyo ochuno jakom. Nikech nyose gika makoro ji paro ni gini ang' ne bo bira dier. Ting'eyo ni jotelo gintiere manyo ni kacha ok nikech nyo gidhi e nyasi mar wanga. To ntiere joma nyo dhi kacha mana nikech jakom nyo biro. Madine jakom be ni ne onge kata no lando choni an koro kabi. To ntiere sura manyeni kacha mag jodito go masa moro de okochopo kanyo. Ting'eyo ni kaka wuon party ka biro kata wuon dala ka biro nyaka ng'at ka ng'ato rire mondo timang'o embe picho make. Mano wach mar mokwongo. Wach mar ariyo en ni jakom en jasiasa man gi lony mar ariyo. To ka ng'iyo gima nyo timore Homabay cha to gi pacha gicha ne en function mar jakom moloyo kaka ne en mar wanga. Jakom ka dhi ka olow mondo mi odhi omak rech mar AU cha. To no dhi manyo gweth mare kaluo. Koro no rango to ng'iyo ni ere ng'at manyalo dhi rwako nyasi ni. To wacho ni wanga ine manyo mi party chair lady koro rwak nyasi ni. Koro machacho ni tiyo godo nekech king'iyo ng'ama nyo kuong lemne manyo jodolo kuongo lemone manyo sidho kendo kwayo ne hawi maber. Nyo en jakom. Nyo kuongo ka gweth gi dala. Koro no o recognize ni kata ka dhi to ayude gweth mar jo Amondi kendo ni no kom ketne lamo e ka bang'e oduogo lamne Gladys Wanga governor bang'e mano chairman mar party chair lady mar party. Mana paro ni organization no dhi maber ko gikanyo. Wach machielo matenore gi mane jakom mana ka kiwinjo wacho ni en jasiasa mar ariya gima ken wacho no otemo ng'iyo ni kuwuok oko dhi to weyo party ma is united. Oweyo chama moriwore wang' achiel. Otemo yo ka jodito ma en godo gi nyithinde dala ka bende nyalo loso gi dhok achiel. Makmani man to koro ibi ne mbele. Jakom bende riek nekech ineno ka oketo gol. Jok mago punda biro nyisi ni ntiere sama inyalo keto punda gol. Gol en ni tegno mar ODM chien ka. Nikech ing'eni party en mwandu. Gima miyo party bedo mwandu ing'eyo omenda madonjo e political parties. Sama in gi jood bura mathoth, sama in gi governors mathoth, sama in gi senators mathoth to in gi mbi. Koro ok odwar mondo mi party owuore. Koro miyo kanyo ne jakom ogoyo okang' malach kaka wuon party. Nikech ot kata family ka mukore to ing'iyo mana ng'oa. Ing'iyo mana kaka dala chalo. Ing'iyo kaka dala chalo. Gimachielo ma ineno kanyo ochako timore kanyo ni kong'iyo ni kodhi AU kacha to odhi oketo jatend piny William Ruto kama tek.
Nikech kane jakom dhi ka poni ODM owuore ka to ng'eyo ni gicha kodhi obaye to kama odhi time ang'o kama oduogo chuo e tiende onge to ma ing'eyo ni jakom odhi kong'e ni party ni mara makata kopo nono kucho odhi obet agwenya obiro goye mbaka pile to chien pod tiende otimo ang'o onyono lo ma en gi kama onyalo duogo aneno ka ken kona kanyo ni no kuong lemne wanga kapod olemne gine kapod olemne jakom mano is okay. Koro ong'iyo ni to ere kako onyalo keto gigi onyalo keto nikech Ruth gima nie nyim jatend piny William Ruto sani en okang' achiel bang' ruchruok gi Gachagua moketo piny en neno ni to ere kaka jakom nwang'o kom mar AUC ni nikech ka jakom ok onwang'e to jakom duogo diyo ne pap pachoka to jakom bose loso strategy mowacho ni wang'ni to ok oket gigi e okapu achiel kendo wang'ni ber ni yiero mar AU cha dhi telo ne yiero marwa mamacha ka ok odhi maber tiduogi tikori ma kode gi ka to kama kora birie en ni e weche mag siasa nyo gino dhi maber kendo nogore maber nitiere ji ariyo manyo loso e function no mana amako gima nyo giwacho to gin ka giloso achiel kuom gima ning'e ni jakom loso ji nyalo loso mang'eny kata ka ji odhi e keny kata e nyombo lakini ng'ata achiel ema biro wacho wach mabiro tucho jodala nitiere wach manyo Junet Mohamed owacho Jamigori nyo wacho wach maler to no wacho wach mantiere gima nyo miyo wache no nuoyo wach kaluore gi sakilo manyocha ne ogolo ne wajumbe ni kata doko ni koro watiyo machiegni gi piny owacho to koyiene ng'ata mondo miyo dhi direct ir sirikal kidwa dhi kuno to nyaki wach nwana ng'o midhi wacho gi piny owacho tidwa dhi sadi tidhi omang'o tiende otemo wacho ni kata doko nu watiyo gi jogi kata wamiel gi jogi to nitiere jomoyie miel eka jomoko miel bang'e kako thum samo oguro sedok chien mana ka kiwinja wache kendo ne ochako wacho ni jakom ng'at maloso ni onge ng'ama wuoyo kuom inheritance mar jakom kata ni ng'ama kawo ka jakom wacho ni kanyo kitemo mulo to warakore makodi mo wacho ni ya kombe mamoko matindo machalo mag wanga gini gi manyo dhok ma en manyo tiyo godo machalo mag wanga gini gi to unyalo lara lakini kar jakom kae to kik wuoye interpretation mar gini en nang'o mokwongo samo wacho ni ok oyiene wajumbe dhi direct kuom sirikal ni tiende niya en ema oomo koko kelo ok oyieni mondo mi dhi om direct to mae bende tenore king'iyo kata mana kaka siasa mar yoko Gachagua nyo otimore to ncha ni neno gik moko mabe ncha ne gore oboke ka insa mo ntie jok moko ma ncha no dhi to kuduogo miyo jomoko iwinja magi ok wechega gin gik mantiere koro otemo ng'iyo ni discipline ni e party ka nikech ing'eni ka ng'ato samoro nyalo dhi lodho mare direct onyalo dhi to ng'ani lodho ng'ani dhi lodho mare ang' samoro sunga moro nyalo donjo kuome koro mae magi dwaro ni mondo mi discipline obedie party ka nikech ing'eyo ni sani ODM to gi jatend piny kata telo mar William Ruto tiyo machiegni kabisa to mana kaka nineno chon nodwa bago gi ka kwith moko nineno ka noringo telo State House kocha jogi dwaro yo magi nyalo manage godo party gidwaro yo magi nyalo neno godo ni ok ng'ata manyalo dhi ndedhore ni anatima ng'o anabiro gima to mogik monda we ne Nyaraila kama koro na bede disappointed ka poka wacho mogik to ntiere bende wach manyo Milio Odhiambo wacho jaod bura ma Suba North nyo wacho e wach Sangwenya nyo wacho ne wanga wach moriere tir ka en kanyo nikech ing'eyo ni Amilo wachega kaka en nyo wacho ni party udong' e lweti to kik utigi party mar neno ni samoro ka dhano biro chomo nomination kache to ntiere samoro nyaka ng'ini to in ang'o mibiro go iwuotho nade eka miyo tiko no wacho kacha iting'ori nang'o iwinja magi gin gi koro ntiere luoro ni sponono ka jakom dhi kocha to samoro jok modongi samoro ka en kom mar MCA tibiro ng'eni to ine line up mar governor okawach governor Gladys Wanga e governors mamoko gi kech mane gima timore kech Wanga to ber aya koro samoro ibi ng'eni to in e line up mane koro magi luoro mantie koro aparo ni Gladys Wanga gi kweth mare negi
teko ma gin gi tich mapek mar temo duogo confidence kuom weg party gi jogo madwaro chung sani ke Ruth ing'eni sani jok madwaro chung oseng'eyo to ikoni ni to malo kujo tibeti e nade in ere ng'am mitenori godo ere kaka ibiro yudo gini injo ka ng'at wacho ni nitie ng'ama party dhi lando to gi ng'ama IBC dhi lando koro mogik masa moro nyiewo komora en ni opportunity ni nyo bende jotelo gi nyo nego ti godo thuolo mane gin go ni gi address weche moko mag jopiny bende achiel kuom gima nyo nego gi address kata na rito mondo awinje ka jatelo moro wuoye en midhiero masani okwako sekta mar thieth pachoka nekech gima nyo miya gombo ni giwuoye gini jakom ing'e ni sani odich lakini otiyo pata gi dhoth gi jatend piny William Ruto koro samoro ntiere weche maparo ni kaka governors gi jotelo manyeo nie ground mawinjo pek mamine ni godo sani kendo naparo ni nekech gini ne en nyasi mar jatelo mamiyo ma en governor to governors gi bende mogero siptende masani ni gi midhiero Ruth ing'eyo ni sekta dhier mane sekta mar thieth sani dhano neno matek parie miyo modhi osiptal ma idwa no dhi okonyere sani tinyise ni pod ok register e SHA kato register system ni down to dhi e pala miyo ni biro nyiso nyathine nade ni nyathina we kata jumbe ariyo rit matin hori mondi sirikal pod loso gik moko gigi pod ok oikore ichune no dhi to giminyise ni ka pod ok odhi oyudo thieth to chul cash magi gin gik mamulo jopiny kuom sami winjo wawueni nekech iyudo ka kata thieth mancha ng'ato nyalo yudo gi NHIF sani kuongi nyisi ni pedh pesa iket piny mondi pesa ni yuno ni ng'ato dhi uso puothe ng'ato dhi uso diende moro ma samoro no nyalo chwalo godo school fees moro koro jopiny no matek to na penjora ni kare jogi gin to jopiny mane magi winjo bang' goyo siasa no nego gi kwanye weche ariyo adek moko masanja kaka insecurity ma wawacho cha bende ne gi wach kacha nikech bang' miyo jopiny le manyo jopiny ochamo dhiang' magi madhi e gigi makoro gidok kawuono piny oru japiny man gi jatuo e osiptal mantiere osiptal samoro Homabay kanyo mantiere osiptal Siaya mantiere osiptal Kisumu motamo ok dwa thieth ng'at ma jatuo ne sani tidwaro $20,000 oyaw WhatsApp group sani ma ok nyal en ng'at mane madhi loso wachne aparo ni ma en wach ma samoro anyalo keto simbo mar kaka wanene ne jaod bura marangwe Lilian Gogo kanyocha ne ntiere Kawangware aparo ni Kawangware to nyochomo jatend piny tir aparo ni ncha nene achiel kuom miyo mowuok oko kendo lose gini mowacho ni wach ni gima timore e ground wamama wanaumia akuru marachar no pie wiye mowacho ne jatend piny kata aparo ni nyo otimo gima ber kabisa nikech wacho ne William Ruto e wang'e ni wananchi wanaumia kora paro ni ne en thuolo mondo mi wayudi to ere kaka inyalo tem sund jopiny tem sund piny owacho mondo mi ging'e ni wach midhiero momako sekta mar thieth nikech mogik nyarawil nikech asego mogik mang'eny en ni king'iyo kaka ne sirikal Uhuru Kenyatta no register wach mar huduma wach mar huduma namba ne ndalo ariyo kende jokopong'o ot kamoro amora to ne gi register ji nono kane SHA ni gidware mondo mi ji o migrate mapiyo kamano ang'o ma nomono gitime kaka notim kata man huduma center cha ma ne gi register ji nekech pesa wate ma pod itiyo godo to jogi ne wuoth e ude nekech dayo moti Ruth mantiere ji monyuongo kacha idwa nyise mondo dhi o register gini e internet kidhi e cyber cyber koni system ni piny odwaro 300 ni bang' registration kodhi ni koka system ok nyal thiedhe kora paro ni ne en thuolo bende ma jotendwa no miss an opportunity mar loso e wi jopiny to jopiny bende giwegi bende ne oling nekech sama ne gigo koko ka gishangilia josiasa kaka loso mano bende sama ne giwache ni NHIF SHA nekech gigo tenore sama ma wuok koro ne en thuolo maber number 1 kum siasa ne gigo tik lakini kugi kuom gik mamulo jopiny gi maendeleo to ne ni wacho ni siasa kaliech gik mamulo jopiny kapuoyo en kaka wanene biro ne achiel kachiel